na penzi bwana. Nyinyi masani fani. Bwana nyinyi masani fani bana wanyako yani nyiri rwako nyaka wuoth. Koro kanyako koro wuotho ka dodra ni nitie ka wuotho ga by the way nitie ka ko wuotho. Dong nyinyi wuotho ga kiwuothi ng'e. Koro nyaka to rwako nyaka wuoth. Yani ko wuotho ga cross rwako maler. Nitie ka kendo loso ga wuodhe moro ma artificial yani wuoth mok ne en ga tie. Mok no miyega. Maloso kende. Mar ariyo, nyako. Bana nyiri rwakre nadi yawa? Kech ka nyiri machon bende girwakre nyako ringo rwak skat. Koro sama girwako ga ginene, sama girwako ga iluongo nadi, sama girwako ga long ni. To dwa ni rwak ang'o iyi? Ok iywag ne jogi. Sama nyako rwako ga long. Koro rwak ang'o? longa nyako ka orwako. Ka orwako. Ai to ng'e ng'ato moro dhi chai ni bambe ni tindo. Koro en mare dongo, koro ride ni. Olongo mari bwana manzani ndako ng'ato golongo danegno. Ai ting'e sani girwako nyaka makeup. Wang'iro koloso wang'e muneno magie. Ochoro mundo lokre ratong, magi ratong. Otucho gimoro ka kendo gen sandan, tuo sandan kama wuok koni. Mo owang'o welding kamae. Nen maber, ai to ng'eni giketo nyaka yieri tikgi. Bana nyiri sani fani. Giketo nyaka yieri tikgi. Bana nyako keto yieri tike mondo confuse wuoyi madwa sere cha. Ikiaga. Kokati dhi town. Anaseno nyako ma wuoyi. Tan kendo gimonyo mako dhoga gi nyithindo ma nyiri gi bimna gimoro achiel. Yudo ka rwakruok kaka girwakre opogore ka ne girwakre ga chon. To dong koro gino wacho ga ne generation kolokre every kianen ga every 1 year kose every 10 years generation nyaka be big design mamare mokwongo jotwang' lewni emokoso gini emotimo makosa. Jotwang' lewni emokelo wach mar gini makoro itimo ni kaka mat ni timo ni kan giaye ni moro rwako law mokoro gik magika niko to mano kende samoro ga magikani longo rwako magikae longo rwako magika tinge nwa duk bana nakuona mera amena mtoto mdogo